the coalition. Nyokoro mgenyo woke mago motendo rekoda twak kamachelo adhinya kaunti ma Kakamega komedo kanyo Jalup gavana kaunti ma Kakamega mano Ayub Savula okwedo e okang' mager chenro mabende pinyo wacho nitiere godo mar donjo e wacho osuru ma osebed ka ichoko e sirkande mag gwenge ka oloso sub county ma Ikolomani. Savula owacho kanyo ni chenro makamano nyalo thiro chenro mag dongruok ma osebed ka ichwalo gi counties mano koriwo chenro mag gedo mag apeyni. Savula bende okwayo jotelo mane oyier gi jopiny mondo miyo land weche mag nyayo kwe kopogore gi weche manyalo kelo pogruok ne oganda. Serikali kuu kupitia majority leader wanaishungwa wanasema wanataka kulete mswada kule National Assembly. Waambie governors, nyinyi ushuru wenu mnatoa, sisi tu control, yani national government kule treasury. Mtu atoke Nairobi a control ushuru wetu kwa Kakamega hapa. Tukicollect cess money kutoka Mumias ya kutengeneza hii barabara at treasury wachukue ndio wataturudishia baadaye hapa Kakamega. Ikienda tutapata kweli? Ikienda tutapata kweli? Mambo ya counties waachie county governments zenyewe zijilinde ushuru yao na MCA waangalie hiyo ushuru inatumika namna gani. Kama wanaongelea kulete KRA collect ushuru, si vibaya. KRA collect iweke account yetu ya county government of Kakamega. Nyokoro mgenyo woke